Weche manyien ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga gi jalupne Martha Karua korodok ne jatend Kenya Uhuru Kenyatta ka gikone jalupne William Ruto ni kik donjre kode e kindeni ma oikore dhi rutaya. Raila Gilange oloso e campaign magitimo Kisumo mar jiwo jopiny obio gombolo kar Ramogi. Ndalo ang'wen kenda jo Kenya dhi e yiero maduong'. Odinga nochopo Kisumu mar tweyo johera mage mano nigi miya sir mapek tich ariyo. Kae Odinga no migweth gi jodong luo kako kang maneno ni lek mar maber jatend piny mar abich ochopo e wang'e. Odinga mane obagoro maduong' e lap ma Jomo Kenyatta nokone Ruto ni owe wuoyo abalabal ewi jatend piny Uhuru Kenyatta makoro dhi e rutaya kinde ma omanyo ombulu e tunge Kenya te. The work of uniting the people of Kenya will continue. And that's why I've told the people who are running against us, Uhuru is the outgoing president of the Republic of Kenya. Leave him alone. Let him go and retire in peace. If you have a problem, face Raila Odinga and Martha Karua squarely. Kama analia na bado hajaenda uchaguzi, we must tell him that when the kitchen is hot, get out of the kitchen. Baba amenyang'anywa mara 4, hajawahi lia. Odinga no singo yudo loch e yiero mabiro mago kod kony moro amora ko kuom piny owacho kata mana Uhuru Kenyatta owuon. Don't come with shadow boxing and shadow shows. Uhuru want to rig the elections using provincial administration, or there's intention to intimidate members of the IEBC and so on. Hakuna kitu kama hiyo. Buneno kolendo, buneno ko wacho, mikaluora jiduoko, moyudo ko Kenya mangima, Rais Marabich, mar piny Kenya, en Raila Odinga. Kweth mar Odinga kumoting'o governors no kwa jopiny none ni Odinga yudo telo mana kaluwore kod ombulu mar jopiny. Amwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100% kwa sababu katiba ya Kenya inasema usipopata 50% na kura moja. Lango Odinga no jiwo telo mar Azimio mabende giwacho ni ema biro kedo kod midhiero ma oganda kale gie sani. Kaka no keto jo Israel e lwet Musa mondo gol gi Misri mondo dhi kodgi Kanaan. Adwa kwayo wawe chalo jo Israel masama koro Raila dhi donjo State House. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio itakomboa nchi yetu. Na waomba nyote, sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Motelo Odinga no chako kisera mage alora malwanda gi majengo e kaunti ma Vihiga kuma bende jotelo makono ka achiel kod jopiny no chiwre ma miyo Odinga sir lwedo tich ariyo. Uwinja sani. Koro sani. Koro mondo ikru koro. Kenya siku na kelo ni weche ni firimbi time. Firimbi time. Firimbi time. Kila wacho ni kata simo tuko site. Ramogi